ni kore kopong kosepong kore giparo ni to libamba dhi yudango kuom chenro mar dhano mane kaka en nyakoromgo jong inene nade mopogore kod mano piny Kenya kod pinje ma olworowa osebedo gi gwenyruok moro madundo e yor mbetre ma ok en mokwongo nyakoromgo jong nyocha ka jomokalo chien piny owacho ma Tanzania kokalo kuom duol matayo chenro mag wuodhe mag ndeke kod peyo mag ndeke nyocha ondiko barua ka koro to kumo ndeke mag Kenya Airways mondo kik dhi e pinyno kata lwasi mar pinyno wira ni gin be ne otuon gi thuolo mar bedo ni ndeke gi nyalo go kata nyalo piyo mondo to mago mating'o osiko kata kamano jatend migawo mochung' weche mag tudruok pinje maoko gi jambetre mar piny Tanzania ne obedo kod bura mane gitieko weche ma en mana ranyisi kende mamoko nitie mathoth mokalo ma ji penjo ni to Kenya wate kindwa kod jowetewa chalo nade. Roselyne, ma en gima osebedo ka chenro ahinya wan kod pinje ma olworowa obed Rwanda Murkomen nowuoyo Rwanda ne okawo mayot jomoko noluongo press conference Nairobi kaendi Tshisekedi owacho ni oyo ok otimo maber jambete giseluongo gi weche mamoko ng'eny ndi CS ma benen prime cabinet secretary nyoro kanye loso Busia County nowacho ni oyo ni wan kama ber ahinya waonge gi gwenyruok gi jowetewa mamoko adiri mar wach ni kanye ing'eni nyocha kanchi neno ng'eny gazete mancho undiko wik mokadho nitie chieng' maparo ni gite keni ne giwinjore ta keni no bet nade gite ne giwacho kama Kenya ochung'e in terms of foreign policy ting'eni ndalo mane campaigns dhi ma 2022 pile kane wantiere gine kaka wanene kane wasiko kwa penjonia policy mar joma chung'ni en ang'o nikech kane wang'iyo manifesto gi tok nwanene kamane giketo strong mane giwacho ni one foreign policy marwa magi ma emotima ng'owa ema wachung'ne kwa kawo loch ing'eni Kenya kano odonjo mokwongo mogik kane Ruto dhi kawo loch Kasarani ing'eni mane mono wachake mokwongo mane wakosi kane waluongo president mar Shaharawi to wakelo to sechego wang'e mabe ni ntiere tungni magintiere godo gi Morocco mane wachako go mokwongo kane die mano to nchi neno ka Sudan kane weche tek kabisa tineno ka ndalogo trade minister Moses Kuria niwinjo ko wacha mabe nang'owa wanyalo dhi bom kuchocho okochuno ni nyaka wagina ng'owa walu gik matimre kanyo mago kuweche mitima mitho dera ineno ka Kenya otemo chung' moluongo meeting mar IGAD mondo gi los godo weche mag Sudan. Ni ineno ka sani koro Sudan owuok owacho ni koro gitengre gi IGAD nikech nyocha koro sani Kenya osebet kaluongo jajanja with leader cha iseneno kancho biro Kenya ka ni neno bura mar Uganda kane entiere mano keto wakama tek mar ariyo ni neno kendo kane wan gi wach mar Uganda mar mafuta manji neno kama Museveni owacho ni ok gimenyiewo mafuta kuom middlemen jok ma kelo mafuta moko luwo chik kako nego beni mafuta dhi korgi magi loko nyaka chik margi masani gitero wanyake court e wach mar mafuta kendo koro ne wadhi e ma Tanzania kendo Tanzania bi neno ka koro wasegwetre matin gi wach mar ndeke osiko gi jo Kenya gi ndeke wadhi kochacha even though ne wasewinjore mowacho ni koro wawuoyo wasewinjore ting'eni kanyo osebedo gang'owa gi tungni bende koro king'iyo gite tido gi penjiri ni to wantiere kanye Murkomen neno kaka nowuoyo e wach mar Kagame ting'eni Murkomen ok en ng'ata en minister mar transport omiyo kowuoyo to nigi weight moingo an Roselyne ka wuoyo mawacho ni ng'eni Rwanda ni kamae koro yudo ka nitie kaka weche dirre e sirikandni nitie kaka gigolo statements ting'eni sami tiyo gi nyawadu jabathu nitiere kako nego beni iwuoyo gi jogo kata kanyo chineno bura mane ntiere manorum nana allied members nam mane ni Uganda kani neno body language mar Museveni gi Ruto to nyisi na dieri kama wantiere kaka piny ok wantiere kama ber nikech kani neno kata kaka no mosre gi jowetene then idogi neno kaka no timore gi Ruto
manyaka wang'ni kane bura mane nitiere onge bilaterals mane gitimo dong pile kano dhi e bura kamano tiyudo kane nitiere bura magibedo thenge magiwacho ni mae ne wawuoye 1 2 3 tadieri ka sama nodhi mantiere wach mar mafuta ni tineno ka onge statement mogol kata nine giwuoyo. Ruto koka nowuok e inauguration mar Shegedi DRC to ni neno kancho Shegedi campaign mogik no wacho maber ni koseyiere to bro deal gi Kenya gi Rwanda ni magi jok manche ok dware ni mondo timang'o oyud loch. Koro yudo ka koro kipenjri michunga diet ido gipenjri niya to kaka wan Kenya wan kure kata kama Mudavadi wacho ni Kenya waonge tungni gi jirendewa to king'iyo gima weche mawuok gi to yudo ka wan gi tung kamoro amora tiendwa nitiere to ok tiendwa nitiere ni ber nitiere nitie kaka watungo wi jirendewa. Erokamano Ken gini hinyowa kabisa nikech weche mag ohala yore mag tich